Ramogi TV, Homa Bay. Jokanyo mawuok e sectors mopogore opogore dwaro ni mondo sirikal oket okenge makare mag puonjo jochiw thieth lony mar konyo mine mosechopo e giko mar ria ma en ranyisi mar wito nyalo mar bedo kod nyodo kata iluongo ni menopause. Kaka Cynthia Onyango miyo ler, jotelogo wacho ni kata obedo ni menopause biro kod midhiero mopogore opogore, oseyangore ni joma mine onge kod ng'eyo mowinjore mar kaka ginyalo ritore e kinde ma gichopo e menopause. Tuak ewi giko mar ria e ngima ng'ama miyo makelo chung' mar nyodo ma bende ong'ere kaka menopause osebedo moko kuom tuak ma ineno kaka makelo koyo e kind oganda kaluwore ni jopiny onge kod lony kata ng'eyo ewi menopause, ahinya to nikech itude machiegni kod tuak mag timo hera e ngima ng'ama miyo. E kinde romo makende ma otimore magawa moro e buore Nairobi, jang'ad bura e doho mamalo Jokanyo ma en achiel kuom mine ma osekalo e midhiero mar menopause oyango ni e ngimane tich nobedo matek kaluwore kod lokruok e dende, ng'iyo mare e kinde kod nyithinde mane pod tindo e kindego, kata mana nyaka e tije ma owacho ni en midhiero madwaro kony moyiedhi kowuok e lwet jochiw thieth. Started having challenges both at home and at work, especially with this symptom called brain fog. All looking at my brain and behavior said it is menopause. My children used to think I was a total terrorist. Laktar Edward Serem Korkakore owacho ni en adieri ni tuak osebedo manok kendo osebuon weche nyodo mar joma mine ahinya to i menopause, gino ma osekelo onge mar chike, nok mar omenda, koso ng'eyo kod lony e kind oganda, kaachiel kod rem keto okenge mowinjore mar konyo joma mine makalo e midhiero mar menopause. It is true that menopause had been neglected, and we have never as a country had discussions. Kaluwore kodgi, giwacho ni dwaro nitiere mar jiwo tuak e kind oganda kendo keto joma chweyo para manyime e bero okenge mar kedo kod midhiero mag menopause e kind oganda mang'eny ne neno joma miyo ma osechopo e okang'no kaka joma oseti ma onge ber moro machielo maginyalo kelo e kind oganda. Don't be afraid to say something is not right. Don't be afraid to seek help. Don't be afraid to share knowledge. If you've gotten knowledge from the experts, please share with others. It's necessary that men join the conversation. In fact, I would wish that the room had half men, half women. Director mar riwruok mar ICRW mochung'ne timo nonro e wi ngima joma mine owacho ni en kinde mowinjore mar sirikal kawo okenge mapiyo mar konyo bero ngima joma mine madongo kokalo e puonjo jolony e weche tuoche mine, keto chike mabero arita joma mine, kaachiel kod jiwo tuak e kind oganda e weche ngima mine kod jogo ma hikgi oseniang'. Wechegi osir lwedo kod Laktar Richard Serem mawuok e bad migawo mar thieth ma owacho ni odhi keto kamiti moyiedhi madhi chako tuak kendo loso chenro ewi midhiero ni. You don't have to die with these conditions. There are ways that they can be managed. I will say more than just the women. This is not just a women's issue. There is a family issue. It's an economy, a workplace issue. It's an issue that the government needs to prioritize. I'm going to constitute a committee to be in a position to drive this agenda forward, so that in the next few months we are somewhere. Okenge makamagi geno ni biro bero ngima joma mine kokalo e chiero okenge mag chike kod chenro mabiro kelo ng'eyo kendo jiwo ratiro mag joma mine e kind oganda. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Tend County ma Migori